machiegni nyakwara Mugajwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore ka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Nyakwara Mugajwangi kawuono ka wachako e mesa mar ohala gi mwandu wamenyo ohala. Ma bende nyabedo kipenjori ni bende ing'eyo ni gigo mantiere e yudi inyalo lokogi kanyo ka iketogi kuonde mopogore opogore. Ka iduso ot mantiere e ot kod mago mantiere oko. Ma en ohala ma jok moko bende keto bedo yuto margi mapile ka pile. Kawuono watwa ka kod Millicent Ogosi ma ja ohala e kaunti ma Kisumu, mano ma wuon Home Afrique Interiors and Exterior Designs. Kawuono omiyo wariekni mopogore opogore ka gichako ohala machalo gima kendo kaka itaye. Wawinjane kaka nochako gi kako dhach kode. Nyinga en Millicent Ogosi. Ohala ni nachako 2024 May, mano last year. To gimano mi achake atimoga interior design. To sama timoneji interior, I usually aketoga samora keto flowers lurege kaka aginene aloso od ng'ato. Samora keto flower moro kate kona kamoro to kate garden gini ke chatimo interior gi exterior. Koro samora keto negi adwana ket negi flower lakini or plant. Koro yudo plant no bedo ga katek. Ya kaka dwa yudo plant monda dhia kete to ng'eny plants mag indo mana dwaro na yudo ga mana Nairobi. Koro aparo ni to mondo bed na mayot yudo plant. Abro timo nang'o mondo katimo nikech biashara na ng'eny Kisumu. Abro timo nang'o mondo mi sama timo interior to yotna mondo aginene. Mondo ayud maua machiegni aketne wateja e ute gi kate garden gi. Koro mano mi achako ohala ni. Achake last year May. Ya koro odhi mbele kamano. Chako ohala ni ok ne yot. Nikech ne anyawacho ni ne aonge gi capital. Nokawa time mondo achake. Kaparo kaka nyalo timo tok na yudi. Koro awuoyo gi osiepna moro. Anyise gima dwa timo. Tapenje ko nyalo supporta. To openja mana penjo a few kaka ntie gi kama dwa chake to gi budget na inchal nadi. Ya? Koro anyise ni budget na manya chako go en kama. Koro apenje kawa nyalo romo mondo wawuo about it. Koro wawuoyo to onyisa ni okay, adhi neno gima nyalo timo. Anyise ni giminya timo kati nyiewo na mana materials. Ichulo fundi agero shed nikech ing'eyo it's a challenge tiyo e kamotimo chieng'. Koro nadwaro ni abed kama katimo ginene kata katimo hala to ok nian under distress mar ni chieng' chama ng'ogini ya. Koro osiepna no nogero na shed machako godo. Yeah. Koro nadhi machako hala no and achake kamoro. Challenge nen ni kama nachake nen kama rent, okay? To kaka rent no kanyo mano no kuon go. Ng'ama no mia space no kuon go. Koro obedo challenge nikech ng'ato obiro later kapenja ni to kanyo antie nadi. To anyise to wacho ni kanyo lope. Koro amanyo kamoro within the 3 months kabiro kae bende am renting. Yeah. Koro materials some of them manan go kocha emamuko aduoga chaka gero kae. Ya koro mano ne en challenge nikech mondi move to bed king'eyo ni mabe ok en kara, you know. Koro kinyal ng'eyo kendo gima nyalo timre. Mago gin challenges ma asiko aparo ni to what if. Yeah, but so far alafu jima Kisumu be jima ng'eny poko embrace the beauty of plants inside the house. Maya ning'eni en mabedo e yot. Aero loso flower plants mabete e yot. Flower mantie oko, plant mantie oko ng'eny Kisumu ka. E bath ndara kamora mori bro yudo plant mantie oko. But anto a specify a plant mabete e yot. Yeah, matimo mi decorate godo ot. Yeah, koro pod
amanyo clients mondo her gima chal kama. But nitiere, I'm happy ni nitiere jok mong'eyo mak gin ka gibiro, some of them be miya nyaka ideas nito okimany na machal kama makama, they give me ideas mar gima gidwaro. Okay, yeah, koro akelo plants be kalure gi dwaro mar mteja. Gima keep moving Ohala ni ahere seriously. Atimo gima hero from interior design. I love it, and gima timo with a passion. I get satisfaction sama mama mteja na omor gi gima oyudo ira kata tich matiyone korka interior samora tieko tich client more ayudo it's very satisfying. Yeah, koro en gima timo out of passion. I really look forward every single day monda bikae, monda attend to my clients. Anything magola kae en gima chuna nikech ahero ni personally I deal gi clients awuon. Yeah, okairo weyo ng'ato ni ang' no wuona gi client. Ahero ni atime kenda. Koro ka client oyuda nikech samoro ane field e tij interior. Yeah, tido ka samoro ng'ato mayude ng'ama weye mang' ne gi yudi. To ka ng'awinjo ni client na moro biro kata mano osenyisa ni abro biro, awinjo marach nikech dairo ni client na no yuda mondo awuo kodgi. And then ma en gima dwaro ginene, odwaro ng'at ma guide ni to ma en maua ina mane kakete ot o behave nadi, odhi chanda, odwaro light koso odwaro kama tipo ntie, koso odwaro pi mang'eny koso odwaro pi matin gi kainago. Mago gik ma ane manyalo nyiso client. Ng'ama weyo samoro ok ong'e ahinya ni to ang' anyis ng'ani nang'o. Nikech an mara no en passion to en gima I've learned over the time. Yeah, kendo nikech no kang'eyo ga plants before, to kana chako biashara I've been reading about it. Koro sama somo no to ayudo information maka client obiro mo penjo moro ang'e kaka duoke. Kenda konyo gi a lot nikech yudo ka openya ni to mane manya kete bathroom, mane manya kete living room, mane manyalo kete bedroom. Mago gik ma ane manyalo konyo gigo. And how does the plant behave? Mano be ane manya nyiso gi ni plant ni eno behave kama. Kikete nyaka make sure no yudo some light, or nyaka make sure no yudo enough water, or don't overwater it. Mana kaka nawacho ni challenge ene ni yudo wateja every other time, but chudo ne okrach nikech kiyudo jomoero plant inyalo yudo ka in a day ng'ato biro to kawa plants kata maromo 30,000. Tido ka the whole month samoro pok iuso, then ng'ata chiel biro to nyiepo like that, or week more na week ma ng'ato biro kende chaki yudo kiloso pesa maber. Okay, yeah, koro chudo ne anyalo wacho ni okrach, en mana ni client flow ema samoro pod tin, but okane kama no buoga nikech the way the trend mar nyiepo kae en mana plant lovers. Ng'amo biro ko hero flower obro kaw with good amount. Yeah, masamoro amount mang'ata chelo chulo is enough to cover my bills for the business. Yeah, koro okanyalo wacho no rach. Ananya wacho no ber. I'm looking forward to even it getting better. And interest, more interest. Yeah, and more interest nikech kaneno ka ing'e sama okine ji jok nyepa enya to chunyi to. Yeah, so and anya wacho na say again the fact ni clients gabiro ginyepo maber, ayudo more interest to mondo made build this thing. Otherwise ing'e chopo sama you just feel like ber mondo kara alor gini nikech koko tim na maber kara koro alore, but aneno kotimo na maber koro interest is developing. To kata kineno komwa bete komni kata mabete no or mi bete gi this one, it's a set of ginech kombe magi biro gi interest marni pod entiere within my interest of my passion of interior design and plants. Koro sani adwa chako hala
outdoor chairs. Nikech asebedo kakelogi kae rito jikaw, akelogi kae to jikaw. But I'm not consistent. Nikech aonge gi storage maber mar ohala no, okay? Yeah, koro kakelogi to dhi samoro bende aweya just because aonge gi storage, koro ka ng'ato kelo order tatimo. But koro ayudo kama dwa yawe, just across the road opposite kama ntiere ni, madhi bedo na mayot. Koro ineno ka en gima o build interest na every other day, monda chak gima chielo, monda dhi mbele kode. Yeah, koro anya wacho ni that's a big gain for me. Nikech interest mar dhi mbele go ohala no nitie. Komiya thuolo mar ariyo mar yiero ohala ne, abiro yiere kabisa. Reason nikech aseneno potential ne, to daer mana ni komiya chance no, ayuda better place and do it better. But kata kama ntiere ni, I'm giving it my all. Atemo mondo atime better so that ingeni kama ntiere miloso. Yeah, so for me, my gima nyalo timo any day. Yeah, alafu an gang at moroma oka give up. Kachako ohala, adwa neno ni ochopo kanye. Ok yot monda give up. Emomiyo for the longest, interior design en gima setimo since 2010 while I was still employed. So it keeps on growing, I keep on learning. Kaka nachako gi soft interior, sani atimo hard interior. Nachako matintin gik moko kaka curtains, ang'o gini. Sani anya atimo gik moko kaka tiling, atimo painting, atimo cabinetries, a lot. Yeah, sani I'm just full in interior. Koro en gima passion nitiere, koro en gima chunya ok nyal tho godo. To e piny masani be aselan ni tim gi mihero. Kitimo gi mihero ok inyal weyo mayot. But kitimo gimoro nikech ng'ato timo, you can easily give up. Yeah, anatimo gima hero, to benda hero mondo I come up gi gik manyien, nikech konyuoli a creative person, you keep on coming gi gik manyien. Yeah, but you don't ngato timo because itimo. But me, what keeps me going is that I create my own design, I create my own ideas. Yeah, koro en gima kata okethre kawuono, tadwa chako manyien, abro chako. Kata olor kaeri, nyaka many premises machielo, abro chako. Ka in gi pesa moro matin tidwa chako gimoro, kik ibed piny kirito pesa mang'eny. Samoro kibiwa ichake. Beda chaka gi matin ma intiere godo no. Ananyalo wacho ni nachako gi plants matin kabisa. To nachako in an open air. Ma by the time ana approach friend na no, nen mana the challenge mar ni kama ntiere ni en too sunny. Chieng' chama, koth kobiro, I'm running away, gika inago. But ok naluor chako kata mana gi 5,000. In fact, anya wacho ni nachako gi about 800 to get my first plants. Kase kelogi, then I used around 10,000 to get my pots. Then, kamane kaka nachako in an open space. Yeah, koro ngata madwa chako gimoro, don't fear. There's fear of the unknown. Mamoni chako gimoro. Do not fear. Chake gi matin ma intiere godono, and you never know kumagino dhiterie. And you never know where your support is going to come from. Koro bera chako ananya encourage ngat man tiere gi interest mar chako ohala mora, whether it's one like this, chaka gi whatever little mind go. Kata in mananga 1,000 bob. And what matters is the setup. Okinya bukri ni dwa chaka gimoro ti chake to. Setup is very important. Presentation, kaki I present girino, very important. Yeah, koro kato tinti present maber, you'll be surprised. Ni iyuda wateja. Yeah.
Koro wayudre e yor mar airport kikadho Shell petrol station mar adek, bath station no ema wayudre. Kikadho Shell, a few meters away wantiere a same side mar Shell no. Koro kia airport, that is in Kisumu. First Shell at the airport, then there's a middle one, then the last one. Kanga to dwarowa a lot of times entiere screen mar TikTok, but kuom jogo ma samoro watch to dwa goyo, number wa en 0755 458 904. 0755 458 904. Yeah, mane number wa, mane kaka wayudre. Yeah, koro kigoyo number no, ane mabro mako most of the time. Nyakwara Mogejwa, ageno ni ohala maitayo kanyo kod Millicent Ogosi County ma Kisumu omediriek ni mogo kaka nyalo chako ohala kondo in bende itaye. En thuolo ni wakao yweyo wa masani. Aduogo ka kod ja ohala mar Juma. Kikidhi mabor. Duto teka unusi gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipne malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma patoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Ing'eyo, anaonge gi gimoro maduong' manyalo miyi, mak mana ni anagwedhi gi chunya te, au gwedh. Dani, ing'eyo onge gima longe piny ni kaka gweth mar jomadongo.
machiegni kendo nyakora moge jwangi chenro ni mar ohala gi mwandu kendo en mor mara e pod ikete kar kae chenro ni arno achaki nyaka sani kama wantiere. Kawuono nyakwara moge jwang e chenro mar ohala gi mwandu warango ja ohala mar juma ma igiomiyo pod wago tache kaunti ma Kisumu kendo kar kae wawinjo sigand joot ma sigand Joseph kod jaode Christine kaka ne gichako ohala ni mar bedo kod duka mag uso ice cream. Nyakwara moge jwang en ohala ma ithoro neno kuonde mopogore opogore to bende ing'e kaka ichake. Ohala ni gisetime kuom kinde to kawuono Joseph gi Christine e ohala ma gitimo ni ochopo gi mesawa mar ja ohala mar juma. Wawinjane kaka ne gichako kendo kaka gidhi nyime kod ohala ni. Nyinga ni Joseph owuon. An ohala ni ok en mara ahinya, en mar jaoda Christine mar kanuse wuoyo kode. Koro natimo market research gi dho ngere gi development mar clientele. Koro chako manyo ji osiepewa family ochako tijni gima ne gin the first clients. Koro isebedo kamano naturally no gima noko inspire ahinya kaka profit inspired. Wana profit ok en gima neduong' na ahinya, ne wada create gimoro maonge. Koro ice cream ni chalo en the simplest idea but jiwuok mabor nyaka yokano kucho ka biro kae. So nikech the simplest ideas ema nigi no yani waketo gima complicated. Initial investment not heavy, but acquiring the parcel, the development, the facelifting digi takes a lot of money. Gimano inspire wa mondo achaki kata gimano inspire mondo timre. Chandruok mokwongo en mar stima lal sana. Nini is heavily based on ice cream is heavily based on ice. Martinene power nyaka bedra, but one generator as well. For power efficiency and power arch for the most part. Then in business ma change the time and seasonal, but pokobiro the challenge maduong cage marwene uso kata ko chuth kata ching rienga ko chuth. Simply engage was create an environment which like a family for and a family for a family one yo wa produrre la birra machielo en wala manien ma ngato poko timo ka. Koro we learn as we go. For example, accounting nigi issues from accounting koro nyaka wasom we count as we go, we learn as we go. So onge recipe bag ice cream because what value addition. Koro en creativity makoro one to go around creativity na makoro ginyalo so gimoro maonge koro ga ng'ato noche igi jaberi ala so chal kamano. Most of the systems Majitiogo Sani are automated, but nyaka give them manual money, couple of automated. You get the basics, the back end. But I'm getting back end money, so automate. But bookkeeping, you look at if they run at a loss, when to stock, when to change plans, when to change the quantity also. What demand jalong any money flavor money madi enya flavor money of the for the general management markets in case jogi game take it or succeed apa ni that design do kick go fail wa jiwo kata chuin mar dembele but generally apa lagi inspire for my business nyaka succeed and
the initial investment, not just in terms of money, even in terms of time, skills. Miyo wadhi mbele. Unena ji ka ji omor ko chama gimino ice cream ber na wante. Alafu nyithindo be ng'eny ka nyithindo where nyithindo actually mostly en mar nyithindo gi mine. Koro wuone gi nyalo kelo gikoro. But nena ka familia obet kano en gima mora, especially kaka family person. So gini ne omanyo ga ki wach na. No wuotho ga ran kwa manyo monya yue chamo ice cream. But no kwa yudiga. Koro machako mondo mi familia yudo kama gibete. I will choose this same business again because and worth it. You think so big. You actually think big. Okay, not think big. Okay, thinking big makes it. Think simple. My yacht no. Kada kayo naman ang sa juice. But lo say, kaya believe me, hindi passion na yun kami. Hindi ay niya ni pwede alam sa pesa. Hindi man niya profit mo fungo niya niya. Profit important, but okay hindi man may business. Yung mo yung commitment, di passion no. So di man yung committed, nato niya. Pero yung biro wadi dong yan, na yung committed, wewa support. Oro wewa waero konyero business na. Mano one. Second thing, a lot of people get capital, which is a bigger challenge, especially in the African setup. Man support system. But BG manyalo come in. Case actually rolos juice. Juice, for example, you do a fridge, you do a blender, you do a cooler, you do a commercial. You can hear no capacity. But can you see it? For example, can you see more Kamoro give more also fridge Kamoro. Instead of business, near fridge near chuli most. Can you also blend? I think I say, near blend up on chuli most. Koro building relation network, kinyo strategic networks. Kinyo kami bro yude, konyo work is important. Opportunity bedi pesa in cash. UFG is more important. Not is important, network is important. The third thing, my you will fail. Teach a good money, that is succeed. Failure no, no can succeed. Shall be indicated, you know. Second, let it Maraboron and you go ne, you will succeed. Could be succeedable. Kokilancha kumachia. Nyakwara Mugajwang sigana mawakelo ni cheno ni maro Ohala gi Mwandu en marne na dieri ibedo kod riekni ka ginyalo chako ohala kendo tae yo makare. Ageno ni sigan Millicent Ogosi mano mantie county ma Kisumu kachel koda ka ohala ma itimo kod Joseph kod Jaude Christine maidore bene county ma Kisumu omiriekni ka ginyalo chako ohala kendo tae yo makare. Mane makelo e giko mar chenro ma kawuono mar Ohala gi Mwandu. Tudiko da kendo juma manyien ka omenyo ni weli mamoko wa miriekni ka gibiro chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Ohala gi Mwandu. Donje viewsasa.com.
exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello